Mi wacho ni nitiere meeting moro weekend. Meeting ne nitiere moluong weekend. Gir party to koluong to adhi adhiya. To en mar party moyaw ni en open. Ne stakeholders te. Koro kapani en mar party as such, en mar stakeholders mondo odhi o discuss. To ka gise discuss, koro ka ji ochako bede kaka party. Nochanta feel ni neko nego rom. Aito kata kaber to governing council beno rom. Mondo koro pa wuothi e achiel gi gima wachogi. Eka wanyalo bedo gi achiel madhi ne jopiny. To jopiny be nyaka wadhi e taono. Nyaka rom gi jopiny. Ma miluongo ni japiny. Japiny sani loso e news e kanye. Kiromo kodgi gikia gima timore. We must inform. This is a party. Mano chaki ideology kata mar KPU. To kirango thread makaka gi osedhi te nyaka Ford Kenya na Kenya. Any party nitiere. To kisomo kata gima Raila Odinga ne wacho. Owacho very clearly. Ni onge rachne ni joha nitiere mantiere e sirikal. Kata kidhi neno kata mana Trump nitiere gi jo Democrats e sirikande. Mano kungisi jo Democrats pod ok gin jo Democrats. To Republicans gin jo Republicans. Kata dhi mana England. Labour nitiere baba to kata mana jo ginega conservative. Bende nitiere ministers moko magin kon. To kokiso ni koro party ni Democrats no lokre mariure mabed achiel. Party nyaka beda gi distinct features. But kila party nigi ideology mare gigine mar ODM. And very clear. This for the people and olose gi jopiny and for jopiny. To chakre gi jopiny. Noche momiyo chakre gi grassroots. Onge election minyalo timo ka kokichako gi jopiny mar party. To ai to biro nyaka malo. To joge mineno ka chairman ikelo. Wadhi go gi meeting kata NDC. Ma jogo wacho no. To NEC bende nitie representative. Ma nitiere te NEC. NEC ng'ut party te en wi party. Wache en mo riembo party. Magi mana mono konego timre. Ni neno ka jouda nyoromo. Jouda kanoromo nyo gin NEC to gi president margi. Ma en party leader. To gigolo statement magi wacho ni wadwa ni walos odwa mobedi in order. Ka odwa ni osebedo in order. Kore ka wanyalo wuok. Mondo koro awach ni wadhi riwe gi party moko. Be ok ne giluongo ni gi ODM kende gi party moko. To wadwa ni watim primaries magwa kaeto kwasewinjore te wadhi bede gino. Onge rachne to keda doka somo gazeti moro ka ni kendo gin governing council meeting gi president gi status on Monday. Kata kawuono be ne giwuogi wacho ni gin giikore mar bedo piny gi jo ODM. Lakini giwacho ni gin kaka to giloso kaka NEC. Kosa giloso kaka to giloso kaka governing council eka dhi romo. Onge rachne ni giwacho kamano but nicho mane giwacho earlier mane giwacho ni pod gidwa timo primaries magi tiekre magi los odgi in order. Wan ni wa lose jatendwa maduong'. Ok en gima yot because vision ma jakom gimoro amora onge ng'ato kuma kama diwuonde ni nitie jatelo moro mane nie bath jakom ma bende ne gini ne en gir Raila Odinga. To wan wate kata kiyo jiloso wan waluwo wach gi Raila Odinga. Ka koro to wadong' orphans adier. To ka wadwa bedo kamano wadhi wabedo piny. Wayuak to koni osemiwa daktari bende koro hoyowa kaka ginene to wawango to koro wachomo uru direction mane. But okobed gimoro ma jomoko abindu mata wacha. To dwani mondo gin magiloso gi daktari no to daktari be giketo lwenje moko ne mag daktari. Awacho ni party leader obiro oyudo ka wan anani na NEC. Ane leadership ma party. Ne wasechako ga gwindore. Kosin pok ni winjo ga ni kane wacho chon nyisa ka ni Sifuna nyaka. Mabende moko nokete mana ni nyaka dhi madak kome mochungo loso. Ni kuma Sifuna dhi onge ene ma duond party. Magima Sifuna wacho. Mane gima wach ma party. Koso ni winjo gini. To machacha dongene pod jakom kata ne nitie. Ma en mano wacho ni koro tieko. To udhi luongo koduogo ka loka thieth. To udhi luongo mondo adhi retreat. Mondo ji otimne nade. Jo wuothe ang'ono ni wacho dwa notieg party. Omiyo gik mineno matimore gi ne gin ga tie. To daktari temo mberne mondo bende otim nade. Oket mondo gik obed gi kwe mondo wadonjie gimoro. But ananeno ni riembo gari mondo wadhi piyo. It's not going to augur well with the common wananchi mania ODM. Ya babeda piny to wabedo jadiera
to wamiyo jowagi direction to wadhi achiel e party kae. Nitie joma